Ang'ata dwa nowinje mathoth. Kiwuoyo kuom josiasa mane joma nokelo lokruok, wiwa pok nowil ga chieng' oneko. Kiwinjo jofwambo mane wuoyo mane piny ogeno, ji pok wigi owil ga ka Patrobas manyo Nyasaye osemawa. En ni ing'ama kawuono pod odong' e pinyni kama intiere no, obed kata ni in jatweng'o matwang'o nanga, bi time ma chieng' moro ji biro parigo. Obed ng'at ma jalendo ka in kama. Bende chieng' moro ji wacho ni ai, Joyce nokel awinjo ka ng'ato wacho ni Shuja mare en achiel kata ariyo kuom jo malendo ka. Manyiso ni ng'ano gimineno timo pile pile no kare nitie jomo inspire mana gima ne wawacho cha. Gimitimo no bende o inspire ng'ato. Gimitimo no bende okelo impact ne community. Mano emomiyo ere gimomiyo wawacho ni gini koro kelo ji mopogore opogore e sectors mopogore opogore. En ni gitime in a unique way. Aya, mak mana parono gi kanyo matin. Nyakora Ramogi Ajwang' kineno kanyo, jatend piny Kenya William Ruto osedonjo e alap mano ma Ithookwe Stadium mayudore e kaunti ma Kitui kendo orwake kanyo kod jatend jolweny mano General Charles Kariri kendo koro giidho nyamburko ma gibiro bedo ka gitiyo godo e luoro pap ka jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka fwayo ne jopiny. Mano achiel kuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto jatend piny jathoro timo ahinya ahinya to e kinde ma wantiere kod nyasi maduong' e pacho kae kata national holiday e pacho kae. Kineno kanyo pod obilo wach matin tin kod jatend jolweny mano Major General Charles Kariri mano motelo ne chako mano chako luoro pap. Ayang kineno kanyo mago jolweny.